bag. Yeah. Captain, iparo nade Muhoroni Youth nigi lek mar duogo e league ma pacho kae. To bende duoko mane ogol gi committee motel negi kod GMT nowacho ni tuke mag Zuke richo mane gitugo e NSL mondo okethi. Iparo ni Muhoroni nyalo yudo thuolo machalo nade mar yudo okang' mar tugo e league maduong' ma piny Kenya? Opondo kami duoko no Muhoroni Youth okane kanyalo yudo thuolo mar dok e league maduong' mar piny Kenya nikech king'iyo kaka buche gi koro ing'ado dakika mogik to gi kaka nyita ne giyudo duoko achien ni yudo ni tuke mane gigo dala ne giyudo duoko maber to tuke mane gigoyo ka gintiere e dala klepe mamoko ma gipiem godo ne isikilogi okane ka gintiere kod thuolo ahinya dhi chuno gi mondo mi gipangre kendo giikre manyien e season manyien kore ka giseloso odgi to ginyalo donjo e league e season maluoro.